Kaen Ramogi TV, Trevor nyisna okil ni to dak wanene Siaya town e weche mag Safina Party. Wanene mana e TV kaendi. Obi obi ane mondo odhi osir weche mag party. Maendi Albert Owino Olwendu kwa Alego West. Alego wabiro. Sani ne pod watimo gi. Ng'e gini iluonge ni blitzkrieg attack. Wago air. Kasego air kata jo Amerika kuongo agogo malo mond yamo. Ka yamo osego Iraq motegno, to eka ioro ground troops. Koro sani pod wagoyo e yamo ka. Ka yamo osechopo maber ni wasemeki ground koro osewinjowa malong'o, to koro wadhi unleash Ni. ground forces. Nikech pok wawinjo kata ka muda wele, ka muda manyo Pok jou, pok jou wagi- ma Safina pok en wawinjo intention- kamoro wan, amora. wan intentional. Wadwa ni mondo jopiny owinjo kaka giwinjowa sani ni. Ma sama adhi Alego, to jo Alego ok adhi ne wendo, ai kaka wendo. Gin joma osewinja kaka koro iwinjo ra osiepna osewinja. Koro sama wadhi Alego, to wadhi yudo ka ji osewinjo wachwa, ong'e gima wachung'ne, ong'e gima wadwaro. Okay. Koro nyiso ng'ato donjo e chama ni bet mayot. Marcellus ka ni Muhoroni Sugar wacho ni Trevor penj na ne okil ni to ere yo ma okonyonwago nyithindwa to be odhi chung'? Okil chung'. An ng'ama wacho ga napiem go Kenya ka iluongo ni Rigathi Gachagua. An achung' kaka jalup ker mar Kenya. Ng'ama chungo en Jimmy Wanjigi. Koro an wena Gachagua ema compete a compete go. To Gachagua jopiny nosewacho ni macha wadhi logo odikinyi mang'ich. Mano wene uru Willis pikipiki pong' kibro tiyogo. Abo tieko wachne. E sama chon. Wanjigi dhi deal gi Ruto malo kocha. Be ma ng'ato ne penjo ga ni Ramogi TV to Trevor maendi Obonyo ojuok ka ni Kalaminde. Penjna wendo ni to jatend Safina kare en ng'a? Jatend Safina president Paul Muite e party leader. To Paul Muite sani nitiere semi retirement e siasa. Koro ng'ama owene oteku mar chama en Jimmy Wanjigi wuon pala. To an e jalup mare. Koro wan wamanyo piny ji ariyo kamae. To ni penja ni wabiro manye kendwa, wabiro wuoyo gi jomoko. Kata ODM ne wanya wuoyogo. Nikech ideology marwa gi ODM onge pogruok maduong'. To wan to wamanyo ni wabed gi riwruok mar oganda duto mag Kenya moyie ni sani en saa mar liberation mar uchumi. En mar, mar ng'iyo wach mar uchumi. Waweuru ng'iyo wach mar kombe mag josiasa, kombe mag jotelo. Wang'iuru wach mar uchumi man inyo japinyni. Mano kende gima sani Kenya kae gi pacha. Higni 5 kata 10 mabiro, ji owe weche moro amora. Ji owuoye mana uchumi ni. Pile pile obed ni uchumi obet maber, japiny nigi pesa mfuke, japiny nigi chiemo e wi mesa. Mano kende gima nwachung' ne kaka jo Safina. Sani koro